Ladies and gentlemen, call me Umarinash, your favorite MC as usual. I'll be hosting Omondi Makangoy's launching. It's called Which Will Ranch, alongside Dhiang Radida and Pengle Jaluo #1 here at Jiweke Tavern Umoja. Artists that will be performing live, we have Prince Inda, Emma Jalam, Uncle Eddie, Banakadori Masanga, we have Fred Randere, you know, and Omondi Makangoy himself. Entrance 1,000 for VIP, 2,000 for VVIP. Come one, come all. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno ko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Where you no camera? Are you no camera? What's a Chaco live? One live. Ngamatingo ngamaraj podo katang nugo guest na makawuno ni mtoka marabe angao be wangao LTN. Yani LTN e gari. Guest podo kwatang nu geza geza ne uru ni kawuno wanga e gari ka Birinya ko chege ni ko. Iro wait e kama doki kwani luru nyako chi. Wacho ni ya. Ngamwa luoro onge. Yora mogigo. Giwe pengo ka ase pengo. Pero titi ya chiro machir. Adonge ngapi. Ha? Irkana jora mogi ukpidhi? Jibwa wajulu wate. Wajo ganda, wajo nage. Manyaga joji chakri yembo be in giramo. Kane gigola mabor to kedwoka kuma ne gigola. Ne jomosiko ni ngane waya mabor duokwa uru wasenge wangayo. Ha? Kaso ngato betugore ni ne waningeni mo waketi kanyo. Inango mi uketo jiti dong piny. Nyakwara mogi mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo lela. One kaendi e Kids Fest, ha? Ma iluongo ni Kids Fest. Dhiang Radida ma en jamana nigi programbe mar nyithindo. Oloso events mopogore mag nyithindo. Koro ing'ama nie county mopogore piny kaluo kaendi. Kata mana Mombasa, Kisii, Wea. Kopo ninge maber ne in gi kumoro man gi gaden maber, pap masawa. Tidwaro ni sama ji oloro to wabed gi mor mar nyithindo ma wabira to wamiyo ji nyiero, imiyo nyithindo nyiero, iwinjo jok mopogore. Iluongo Dhiang Radida. Idhi Facebook ne kacha timanyo Dhiang. Kawuono and the third day. Kawana Homa Bay County. And ne wan ka Belinda Umokech. Belinda, thank you so much. You are a great mother. You've been
helping a lot of people, and we don't just take it for granted, you know, because that is so good. And so we are here. We had a lot of artists. I think you people saw posters, and I believe that there are some clips that maybe you've seen somewhere. Koro podwan kai ndi wan gikolo Skyzan. This is a great dancer and is a award winner. And the awards mangeny kabisa. Embe koponia tidwaro trainings, you know, in school idwaro ngama train mi nyithindo miel. Imanyo Kolo Skyzan. And embende en kacheche ende Instagram, Facebook, you know, and nyaka di YouTube channel mare. Mabende wan kaka LTN no pango mondo mi bende wa mie chance kacheche ende more nyithindo. Nikech LTN oken mana mar jodongo kende. LTN en mar osukuchungi kache. Apa no dwano bed drop kache. Wadwa drop eto wa wuok kode kuchichonde. Donga neno ko. Donega kuri chunga. Inde bwana. Dongen gi pikipiki. Usichopo. Pak. Bane wane wangayo pole. Na wane wangayo pole, mono gole wa. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 4. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Break. Koloni wajango. Awacho gimoro. Joramogi koro nego lao. Nango? Nego lao gi. Gitimango. Ni marach bwana. Ramogi mane? Tok Ramogi TV. Wera mok machari. Ok wera mok TV. Ramogi otimango. Ok gidwa promote oganda wa. Koro gi compete kodgi. Ingeni ya kiwacho kama tichalo ngama weru ma si wach niya gini notimore kama momiyo wacho kama gini osetimre gi ng'eyo kama wuoye ok wadwa ukalo jopiny kia ingeni okiwuone gini iwuone mondo jopiny owinji den wuone jopiny wewa waluor record gi kanyo time ne Ramogi TV kolo wuoyo kodu an gima wacho takia but owacho ni uluoru koso Dhiang' to okuo. Aya. Echo guest wakore kani chien kacha iluogo ne Dhiang' Radido rwako nyaka brand. Dhiang' Radido mos jopiny. Ase kono gi gik mitimo. Ase kono gi ni in sani the CEO miluongo ne Rads Events. Omeja e nyithindo. Lakini kata ka mar joma dongo aruse gi gine be pod watimo. But koro mar nyithindo ne Mara nyithindo ni ema watimo sani ene mo meja ya hinya kabisa nikech ng'eyo ne joma dongo timo sherehe kendgi to giweyo nyithindo ot. Koro waneno ni nyithindo bende chik oyienegi mondo gitugi. Koro wadwa ni nyithindo otugi wa okelo ntugo mag nyithindo kuonde ka kuonde. Seche ma kaka sani koro wane Pasaka kama neno ka joma dongo wuone golo geche dhi bayo gi minegi. Gigolo geche dhi bayo gi mondegi to giweyo nyithinde ot. Ok wadwar kamano, wadwaro ni nyithindo bende ukaw tuweyonwa to unukalo udhi e beche ugo, e bache ugo. Okay. Gima ok watim nini kende Homa Bay County kende watime Nyanza mangima kata Kenya mangima kamano. To be kata kopo ni ng'ato nyalo pango moro kata mana Australia
wanyalo dhi kanyo ma mor nyithindo Australia marany. Kata ka intiere kod hotel midwane waketni wakelni tugo mar nyithindo no. Wakelo ni gocho no wagocha. Imanyo wa social media handles mekwa kacha chande. To wakelo ni event machalo kamano iluongo ni Kids Fun Day. Kids Fun Day. Yes. Nyikora mogi hapa winjo maber kabisa mani luongo ni Dhiang Radida mabende ni e social media kanyo no indo inyalo manye achiel kachiel. Wan kaka joluo onego promote mondo mi bende gik moko odhi maber. Kokamano med kete manaka wamedo follow wamed jiwore kaka jopiny luo. Dhiang dongin koro gine gem jogo mondo wadhi uru. Wamed we kit gini tieko riembo koro in sawa. Jala nenga maloro kiyo cha mondo makoni moyao obagwa gi chieng. Dogona no inena kano bagwa gi chieng. Otherwise suche wabejo. Nyikwara moga juwango ganda wa makaluoka sim na injin owe god Nyikwara moga jawang mokwongo ma iluongo ni Kolos Kaizan, a great dancer. Kuma wan wapakore ni Parody Cartel miel to wakia makiketa ta namba chiel kaya chien. Iwinjo nyiso ni kole manyaka yomba to gigi nyaka promote ba ni wuoyo kore mawacho mana kaka Mario se nyenye ni wan miele mwatimo kendo Kolos Kaizan kolo kiwinjo kolo to mano miel wan mane mech mane wakao mano miwa koro kwanya yie mondo kawe mano gimo kwanyal accept anymore kamano koro gima sani watimo watemo kao nyithindwa bende ochop kuonde ma ambe wasechope exactly ok nyithindo te mano nyuol gi buk no kata jo mariek miel miel bok di miel kifuo okinya ikech moves and everything tie jo mosomo bende ma kila ngato nigo tese to mich ne ni ema duog pidhe molo kata koro tese ge mane mantra ni miwuoyo no koro winji emomiyo sani wabiro gi program mar Kids Festival chende ni ka nyithindo loro ok wamigi thuolo mag dhi paro disco matanga and all that mag donje yedhe mag dhi lemo boyfriend mago kwa migi koro wamiyo gi platform maginyalo identify mich magin go kata ka en miel kata ka en wer kata ka en comedy ka en goro mondo kata koro medo gotesege ka kata ka chieng moja nyuolo onyise ni omondi onyango an sani aola sepuonji maseuso puothega in kora weigi ka to nyalo yudo mich ne cha to donjo godo to chako manyo fine kopuonjore go gima nodwa bet cha emomiyo sani wabiro nugi Kids Festival ne jonyuol moko ng'eyo gima itime king'iyo kucho it has a lot of advantages. Ma is a life-changing program. Emomiyo wakwayo Joramogi ni kunyalo miwa platform maber mambe watim gi kaila gin kech. Unyalo bedo go paro tuonge joma time ground. To nitie joma mano e gima osetimo kotimo kete ni ong'eyo ka korano. Koro kikwaket biashara mbele ahinya. Waketo tingo nyithiwa moko ganda luo kamonde eka chieng moro koro kugombo ni koro pesa bedie kare koro jikoro tim nyasi koro business to kracho ng'enga moko dwa pesa lakini wakuongwa kauru time gi process mar loso the ground maber ne nyithindwa ing'ato wachni nyaka wakuongwa ket process obed masawa kore ka product wuok maler iwacho ne you sell the result ineno mondo ko result no bed maber ma koro wan gi nyithindo ma kila ng'ato chiek kocha mang'ane kimiyo gine to time maler kanyo koro kata koro wachako wacho ni koro walos event nyithindwa ka osetegno wang'ad gate makama gimbe giyud kaka mich chako chulogi mondo mbo ng'imo nyalo save kony go jonyuol embo puonjre godo emomiyo wabiro nugi Kids Festival kendo kawuono ni wano mabei
Kasto kaka na wacho cha adwa ni kono bende ochakuyo gi jopiny achiel kachiel e Luo Trending Nation. Abro mi program achiel kata ka wacho ni every Saturday sama nyithindo ni dala kata every Friday wanyalo kawo day achiel. Yes. But I believe ni Saturday nyalo yudo nyithindo dala. Koro wanyalo wacho ni every Saturday wan gi chenro mar nyithindo. Apa no nyalo bedo gima nono. Koro ei program no en paro maber ahinya. Koro inyayudo ni Kids Fest samoro wan gi nyithindo dala to kaka wapuonj gi every holiday tek nikech koro distance. Nikech wan wabase samoro Nairobi. Gima nyalo timo ni nyithi Nairobi ma joluo kata ma kabila nyithindo te ok wang'i nang'o but koro wan wawuoyo ka koro ganda wa koro. To wabro bedo gi program mar every weekend watimo training wanachagi to wa create negi channel bende ka koro role Luo Trending Nation kacha mane kama koro Luo Trending Nation konyo wae moloyo gisani to Luo Trending konyo wa molora mogi jo kama Ramogi TV sani Luo Trending konyo wa saidi nikech one tap team iketo ga konyo wa gango ba Wato tapi okonywa tiende ni koro giwewa to gineno jomoko wasunge gineno wainde koro wainde be ahinya emomi wan ni wekare wan Luo Trending wani ema wachaki gige wachio moka wayudo kata jo KTN kata mana jo NTV moneno gimwatimo gikubi ka koro neno ka jo madongo molou biro konyowa mano dongle mano dongo ko mano kanyo kede wach ni wachecho wawacho gima ler moriere ni bro bet mondisore koro gisani to Luo Trending Nation ema mako omiyo Marinash medo mana mako wa kawa medo tingo ganda wage nyithindo wa malo. Dong bro bedo mafai dhi bedo mondisore wamoro miyo keluru nyithindo beduru kodwa Luo Trending Nation bro miyo update each and every moment. Dong kaman Jaluo en janyadhi to kanyadhi romo gi class to nyinga chiel ema waparo MC Suits Creation. Watwango sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude magichuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation. Kata urno kwayo Maria namba wa mar WhatsApp maen 070-333-740 kata 070-244-183. MC Suits Creation. Quality and good service is our priority. Oteni ukeli code LTN Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest.